kaachiel kod koso ng'eyo matut ewi weche mag nyodo gin moko kuom mago makelo iye mohiu e kind rowere e kar chung' od bura ma Uriri e kaunti ma Migori. Maendi ne oyangore e kinde twak kod oganda ewi tiegruok e weche mag nyodo. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Romo mano bagi ni rowere kar chung' od bura ma Uriri kod kambi ma ok mar piny owacho mar KPN Kenya koro yangore ni medruok mar kwan nyiri ma mako iye mohiu en kaluwore kod koso ng'eyo, dhier kod nindruok e kidwede. Roslyn Odongo ma en apisa mar KPN Kenya lero ni thoth nyithindo ma nyiri onge ng'eyo malong'o ewi ratichgi kod kaka ginyalo yudo konyruok ewi weche mag nyodo. A lot of the community members are not aware that there are options, especially options surrounding sexual and reproductive health. Where they can get help, they don't know where they can get help. They don't know who to talk to. Roslyn omedo ni wede moko nindo kod nyithindo ma nyiri ma wedegi gino mamedo nyayo iye mohiu kaluwore ni buchegi iketo piny kendo ok chop e doho. We have the incest where you find their uncles, their fathers, or whoever, a man in their family, sleeps with the girl and gets them pregnant. And because of culture, they are forced to get married, or they are forced to keep quiet about it. Jonyuol marem twak kod nyithindgi ewi weche mag nyodo bende seyo kuom medruok mag iye mohiu e kind rowere e gwenge mag Uriri. The parents lack time to have their children sit down, and then they discuss the issues. Some of them still believe on that traditions that it is not good to share some information with the children or the girl child, especially on the reproductive health. Maybe a girl is coming from a poor family. The parents may not be able to provide necessary things for girls like pads. Now the girls will look other ways of getting the pads, and that one may result into pregnancy. Some of the youth, it's more of money. They need the money, so they go with these young men or older men for money, so they end up getting pregnant. Nancy Okelo ma ok nyinge mar adiera lero ni noyudo ich ka en jahigni 16. Kata kamano jiwo rowere mondo obed huyanga kendo wuo kod jonyuolgi ewi gimoro amora ma gikaloe. Najua kama mzazi pia ako chini sana. Kitu ya kufanya ataenda kwa huyo rafiki yake ampe pads. Unajua ukishapewa pesa ya pads lazima upate mimba. Je, hata kupea cha bure. Piny Kenya pod medo manyo yore mag kedo kod midhiero adek madongo kamoting'o iye mohiu, kute mag ayaki kod keny momondo. Simpros Okinda